Opak ruoth nyikwara mogiro kamana inyo kumkitera Mugi TV kaune wang sai chenro mar duol kama ngisi weche mosebedo katimore pacho kama no kidieny mokwongo kidieny mar ariyo wadhi go mbaka go Okil Willis Otieno men okil kendo bende en jalup jatend Safina Party koro wadhi go kode mbaka wach mar katiba wacho nango e ng'anyo mosebedo katimore sani gi kire kaka polis tiyo gi teko mang'eny kosoyo to bang'e jo ng'anyo bende wer moro ne gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto mondo gwetao wuoge kom mare to mano chalo nade ko ponono owuok ni koro owuok e kom ang'o madhi timore bang' mano to weche mage manyalo miyo jatend piny Kenya wuok e kom ki katiba mane mbaka mwadhi go gi Willis Otieno mondo mwang'e ane ni katiba wacho nang'o weche go te kapok wadhi weche moko mopogore kendo wach mar twak mano onego bed ni chakore juma mantiere ni to osebedo katimore koro mano nyiso nang'o ng'anyo bende noduogo kawuono ji buora bende ohinyore jomoko bende onegi mane mbaka mwadhi goyo kode bang'e to wantiere kaendi gi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka joloko marwa anto kaka pile nyinga Trevor Ombija ja ndingo panga jo nyakach dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa nagi weche manyien wawango pesa ya mbolea ilienda wapi hawezi vuta na wakuwe escorted free Gen Z power ni kutuumiza anatuumiza badala ya kutusaidia Moko kuom jong'anyo risasi mar obila omako kendo monego e rakruok manobede e bombe mopogore pacho ka ji mamoko bende oyudo hinyruok. Jafwambo mar Media Max Wanjeri Kariuki obila ochielo gi magina moyudo hinyruok e ng'anyo manotimore e boma ma Nakuru. Ni ngumu sana ku identify kwa sababu washakuwa mifupa. I also take into account the anger and the emotions on the members of the public surrounding this case. Achich ma itudo gi nek mar ji ma okwany ringregi e kar taka ma Kware ochwale doho ka familia buora bende medo manya nyuolagi. Ero kama na inyakum kitera Mugi TV kaini wachaka ni weche mabiro iro kaini ni GRA ne onegi gi obila e ng'anyo mano bagi Kibwezi e county ma Makueni ka Kitengela bende ng'ata chiel ne onegi gi magena ng'anyo mane ni chuny boma ma Nairobi kaendi bende ne oweyo ka ng'ata chiel obila onego mama indi timore ka nonro mar riwruok makedo ne ratich oganda miluongo ni Kenya National Commission of Human Rights yango ni ka chop nyoro wuok tich to ji 50 nosenegi e ng'anyo go makoro setieko dwe achiel nyaka ne chakre nonro bende yango ni ji 59 oseteki kendo molalgo manyaka sani pok owinj ndachgi jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler mar wachni. Dwe achiel rumo nyaka ne ng'anyo mane chak kod kweth mag rowere mag Gen Z chakre yanga e pacho ka. E thuolo ni duol makedo kod ratich oganda Kenya National Commission of Human Rights ogolo ripot mayango kwan ji ma osekali midhiero ma opogore nyaka ne ng'anyo go chakre. E ripot duol ni maromo ji 50 osewito ngimagi kochopo nyoro wuok tich nyaka ne ng'anyo chakre e pacho ka ji 413 oseyudo hinyruok ma opogore ji ma osendhi kendo lalgo e ataro mar chik ochung'ie 59 ka ji ma osechwali e tisendo bila ma opogore to gin 682. E kwan ji ma osewito ngimagi kaunti ma Nairobi man kod kwan mathoth mar ji 21, Uasin Gishu ji 4, Kisumu ji 3, Mombasa ji 3, Kajiado 3, Nakuru 3, Laikipia 2, Narok, Siaya, Homa Bay, Nyeri, Bungoma e kin mamoko osewito ng'ata achiel. E oboke mar duol ni gikoni ji mane odhi ataro mar chik kendo timo maundu kama oriwo bila owinjo chwali e nyim doho kendo kaunegi chik mager. Juma ma okalo nyicha piny owacho chako golo ringre e bugo makware duol ni koni nyaka sani giseyango ringre 10 gi kwede mokalo nek makamagi kendo e obokegi gidwaro mondo mi piny owacho tim nonro makare mayango gima omiyo ne oneg jogo gi kinde mane onegie. Bende gidwaro mondo nonro e wi tho mar jogo tim e yo mar adieri kendo ayanga ka bende gikwayo piny owacho mondo mi jopiny thuolo mar timo nonro mar DNA mondo kik ringre moro amora lal e anyuolagi. Motelo ne chako yudo ringre e bugo makware, ringre rawera matin ma jambalariany Denzel Omondi bende ne oyudi e bugo moro Juja. Ka koro penjo mar jopiny to eni bende giyudo adieri kowuok kuom piny owacho e wi ringre ma ikwanyo e bugnigi. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa kane jal ma itudo gi nek mar oganda mosebed ka yudo ringregi e Kware mar Mukuru kwa Njenga e county ma Nairobi ka mong'ere kaka Collins Jomaisi kawuono nochwale do ma Makadara
E burano oyangore ni kweth matimo nonro kwayo kinde malach mar dhi mbele gi timo nonro e wi nek makamago. To kaka Lydia Okeyo leronwa, doho nogolo chik mondo mi geng'ne kuom ndalo 30. Achich mar nek mar oganda ma osebed ka ikwanyo ringregi e kware ma Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi nochopo e doho ma Makadara. Jagono ma ong'ere kaka Collins Kalusha nomaki tarik 15 dweni ka itude gi nek mar oganda ma nokwanyo ringregi kware ka bang'e nofulo ni osenego ji 42. E burano, jomin buche oyango ni tarik 26 dwe mar auchiel nyan moyangi kaka Josephine Mulongo nolal kendo nyaka kawuono pok oyude. Chieng' manolalno wachore ni omenda moko nogol e account mare mar bengi mar KCB kendo nokete simba chijno man kod kadi mondik gi opande ma ok mara chijno. There was a considerable withdrawal of money from Josephine's KCB account, and which was shared as proceeds of crime with one of the respondents' numbers registered with another identity card that does not belong to him. Jotim nonro ko thuolo mandalo 30 matimo nonro mathoth e kinde mar ringre ariyo kuma boro oseyange gi familia magge. Your Honor will require those 30 days so that we are able to conclude the investigations while the respondent is in lawful custody. Kata kamano, okinda chijno John Maina ne okoyie gi wach makamano kokwa doho mondo mi owe chijno thuolo kaluwore ni nyaka ne make osesande kendo ngimane ok ni maber kana odwaro mondo mi gole odhi oyud thieth. Whereas the investigation officer and the prosecution have the rights and leeway to conduct investigations, of which we do admit, my client under Article 50 has a right of fair trial, and they cannot have all the time they wish in this world. Jomin buche kata kamano yango ni jagono kringo malal ka bende owacho ni oganda nyalo podho kuome gi mirima kaluwore gi kit ketho modonjnego mar nek gino manyalo keto ngimane kamarach. Bende owacho ni jagono ne ok osande kaka okinde lieko. The investigating team is still pursuing other witnesses or other suspects who are still at large and who are close associates of the respondent, and therefore releasing him before the conclusion of this complex investigation will not only jeopardize crucial evidence but also intimidate potential witnesses. I also take into account the publicity this case has attracted, the anger and the emotions on the members of the public surrounding this case. Okinda chijno wacho ni nyaka sane onge bura malong'o ma osepedhi e doho no ka jamin buche to wacho ni ok nyalo we thuolo kaluwore ni kideko madhi mbele ginego ganda kaka osebedo ka otimo. Much of what has been adduced before this court is just mere speculation and apprehension. Ringre oganda mano kwany kware imed timne gi nonro mar DNA e kinde mamoko kuom familia chopo yango jokegi kar kano ringre ma City Mortuary. The investigating team has scheduled to conduct other police procedures which include but not limited to fingerprinting, DNA sampling, identification parade and statement recording. Burano ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar aboro ka jang'ad bura Irene Gichobi oyiene apis okwach kich mondo mi ogeng'ne jagono kuom thuolo mandalo 30 matimo nonro ewi bura makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kapod mana kanyo ni odiochieng' mar ariyo mar yango ringre kar kano ringre ma City Mortuary, anyuola mopogore opogore nomedo chopo mar manyo wedegi kanyo. Maendi timore kinde ma gunia machielo to ne ogole kar puko taka makware Mukuru kwa Njenga kani kod fuonde dhano kendo tere kar kano ringre ma City Mortuary. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero no wachni. Okinyi saa 4 e kar kano ringre ma City Mortuary. Anyuola mopogore opogore yuoro kani koda chiedh nade. Anyuola gi ochopo ka mar manyo wedegi manolal. Geno margi en ni moko kuom ringre ma oseyudi e kar puko taka makwari nyalo bedo wedegi.
Familia mar Wilkista Ososo midendo ni Blessy owacho ni nolal tarik 19 dwe mar 6 higani. Min mare kanigi lit mathoth yango ni Wilkista ma jahigni 27 ne ok odok ot tok tieko uso kendo tudruok kode e yor simu nobedo matek. Gino momiyo min mare ringo kowuok Busia nyaka boma ma Nairobi mar manye. Nilipata report tarehe 24. Nikapigiwa simu na rafiki yake mwenye anaitwa Rosi. Akaniambia Blessy amepotea, haonekani. Sasa tumepiga ripoti kwa polisi huku na huku, lakini hatujamuona. Osiepenelero ni kardak mare mamukuru kwa Ruben ni machiegni ahinya gi kar Pukota kama Kware kendo odiochieng' mane olal chalo ni gimoro ne chando pache. Wigno mane Blessy olale no ne en wuok tich 2 wan kode godhiambo gotieno kama usegano. Tich 3 ok anene, Tich 4 ok anene, Tich 5 apenjo jirande, anno jirande ka kal apenje ni ok aneno fulani, ok aneno Blessy. Ati Blessy no wuok chieng' Tich 3 pok oduogo. Aya go simbe dichwe momako simu. Onyisana ni Blessy mimanyoni omake en police station. Tapenjo gina tino omake, ang'o motime? Ati no yude e od ng'ato. Sigana ni odwa chalo kod mar anyuola mar Irene Chepkemboi mane olal tarik 28 dwe mar 4 higa mokalo. Nyamin gi wacho ni e kinde mane Irene olal nodeko chopo ot e sane mapile. Notemo tudore kode kuom thuolo malach to noko yudore e simu, mak mana ni kochopo saa 7 mar otieno jal moro ooro ote machuok ni Irene ni e tesendo bila mathika. Akaniambia niende Thika police station, ati sister yangu ameshikwa niende Thika police station. Ama nimpigie simu on Tuesday. Sasa wakati relax sasa tukajiambia basi huyo alishikwa na kanjo. Juu kama inasemekana kwa Thika police station itabidi tuamkie hiyo Thika. On Sunday tukamkie hiyo Thika. Ayuko. Monday nikakimbia Lang'ata prison women. Sikumpata. On Tuesday nikiwa kazini nikampigia simu saa 7. Alikuwa amesema saa 7. Simu ilikuwa imefunguliwa. Tukapiga simu yangu ashiki lakini ameweka on. Riwruoge makedo ne ratich oganda olero ni moko kuom pek ma anyuola gi kale e kinde magi manyo wedegi gin kaka pek e fwenyo ringre kaluwore gi ndalo magisebede kar Pukotaka kod pek e yor wuoth moloyo to ne jogo maonge nyalo. It has been challenging for families to be able to tell actually whether those bodies that are here belong to their kin or not, and this will obviously mean that we now have to do the DNA testing to confirm whether at all there is any relation between the families and the bodies that are. Nimefunguliwa nikaziangalia lakini ni ngumu sana ku identify kwa sababu washakuwa mifupa tayari. Not unless tu kama unajua mpenda wako alikuwa na nguo ya kala gani. Menyo to pod dhi nyime ne ringre mamoko e kar Taka Makware kaka wuono gunia achiel moting'o fuon dhano ne oyudi kendo ma ochwal e kar kano ringre ma City Mochari. Ma timore e kinde ma chenro mar bero ichano dhi godo nyime Tich 3 kotele gi jabero mar sirikal Johansen Oduor. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Rakruok ne obedo matek e kind jong'anyo kod obila e bombe mopogore opogore pacho kaendi kendo kelo nek mar moko kuom jong'anyo. E buore Nairobi ka ng'at achiel nowito ngimane e wang' apaya ma Kimathi e kinde ma obila ne rakore kod jong'anyo makwedo tend Ker William Ruto. Ywaruok mapek bende ne okwako wang' apaya ma Moi Avenue kama ji moyo 10 ne oyudo hinyruok mag magina. E rakruok ma kamano, obila ne odiro iro malongo wang' ne jofuambo mag Citizen TV kaachiel gi jotuo mane yudo thieth e klinik moro manie geng' wang' apaya ma Moi Avenue. Jafuambo marwa mar siasa Chris Owino ne ni kanyo. Mae e kaka weche ne chalo e chuny boma maduong' ma Nairobi chakre okinyi nyaka odhiambo. E wang' apaya ma Moi Avenue, Tom Mboya Street kod Kimathi Street ne en chuny lweny kind rowere kod obila mane okwor kalo e chuny boma maduong' ma Nairobi. Gwandruok ma kamano ne okawo ngima rawera achiel bang' obila chiele kod magina e wang' apaya ma Kimathi Street, kata odoko ni obila osebedo e nyong'ong
kuom jumbe adek mokalo e wi tiyo gi teko mathoth e kinde rakore kod jong'anyo. Mabiro bang' ji mohewo 40 wito ngimagi e pacho kae mangima e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024 kod ten jatend piny William Ruto. Timbe majendeke mag obila oyangore kuom thuolo machielo bang' obila wito iro malungo wang' e jafwambo marwa mar Citizen TV Emmanuel To e kinde mane ochano lero jopiny chal mar weche e chuny boma. Maen ataro mar chik ma omiyo ute fwambo ratiro mar tayo tijegi e yo ma ohuyanga. Gi wang' teko, obila bende owito iro malungo wang' e klinik moro e wang' apaya ma Moi Avenue kama joma ne oyudo hinyruok mag magina ne ochwal mar yudo thieth. Rakruok mar obila kod jong'anyo e wang' apaya ma Moi Avenue ne oweyo ji mohewo 10 gi hinyruok mag magina kama e kwan mane owuok kar sa 8 odiochieng'. Mopogore gi chuny boma, arita kwe bende orid e alwora mar od bura mamalo, doho mamalo mogik, apis gavana ma Nairobi kod kar romo maduong' mar KICC. Bas wadhi yo moro machuok koduogo to pod wan weche manyien mobro kelo iri kaka kidhi mabor ahinya taneno kuoro ote mar 2-3-6-0 Ramogi TV oimore Trevor achich ma serikal owacho ni oneko kware no anto serikal chija okayie gi serikal jirande gi jogweng bendo kia jagono ma Fred Osuru Dandore kamana ahinya serikal pimo wijo Kenya gi wach mar achich ma bandia mondo giruchgo joma ginego maendi iluongo ni ja Ogango kamana ahinya Father Peter Ojwang wuod Rono an Obunga Kisumu City oche ni koro joma othogo be en adieri ni ng'ama omakni ema nonegogi. Adier sirikal onego tim nonro kendo gichung'ne jogo e garama marik mar johera margi. Kamano ahinya odhi yo moro matin koduogo to pod on weche manyien mabro kelo iri kaka kidhi mabor ahinya neno ka moko pod donjo ka ndi mana ote 2-3-6-0 abro somo moko bang'e. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. An nantie osuptal. To an ok apar gimoro kendo. It's okay. En kiki par weche mang'eny sani. Hori. Kamano kuom kete Ramogi TV kae ndi wadhiane mbele weche manyien ni jafwambo mar Media Max Wanjeri Kariuki dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Valley Hospital man Nakuru toko bila chiele gi magene kinde mane ng'anyo mane obagi gi jopiny e boma ma Nakuru dhi mbele. Kariuki no chiel gi magena ka ne en chenro mar fwambo weche mag ng'anyo go eko. Komachielo rakruok mondo muoche kinde jong'anyo grube 2 mopogore e kaunti ma Kericho. Jafwambo mar Simpros Okinda miyo ler mar wachni. Maandamano yaliyopaniwa ng'anyo manopangi ni bedo mar kwe boma ma Nakuru kendo manochakore kar saa onyango nolokore ywaruok mapek e kind jong'anyo kod obila e apaya ma Kenyatta Avenue. Jafwambo mar wang' jowi mar Kameme Wanjeri Kariuki en achiel kuom jogo manochiel gi magina kod obila. Gima mako dhoke ni Wanjeri Kariuki norwako lewni moyiedhi mayange kaka jafwambo kendo ne riko chung' e bath apaya. Duol mar MCK kaachiel kod riwruok mar Okinde LSK okwedo obila kuom tiyo kod teko mathoth e kinde ng'anyo gino makoro kelo hinyruok nyaka ne achiel kuom jofwambo. Someone who can be identified, someone who is carrying her tools of trade. We want to know, was she a goon? Was she breaking into any building? If she was, let that building be identified.
Was she attacking any other peaceful Kenyan? If she was, let that person be identified. We are going to take this matter seriously. We are going to work closely with, the law agencies. It was easy for this officer to identify this journalist, but this particular rogue officer thought it wise to focus his energies on our member, which is something that we really want to condemn. Komachelo yorok mapek nomuoche kind jong'anyo tieng' diriyo e kaunti ma Kericho. Kopogore kod jong'anyo mag Gen Z mane ng'anyo mar kwedo telo marach e bwo gavana mar kaunti no, nitiere rowere group machielo maliekore ne or kod tend kaunti no mar rakruok gi jong'anyo. Tukipanga kuulizia gavana ile maneno yenye tunataka tufanyiwe mahitaji zetu kama watu wa Kericho County. Kuna wale wenye wamenunuliwa na tunajua ni nani amenunua nani, na hii watu ni watu wisi wa hapa. Ni watu wenye wametolewa mahali pengine hatujui, na kama alikuwa anakuja kufanya kitu mzuri, mbona wameficha uso zao? Mbona wamevaa mask? Grup achiel mar rowere yango ne gene ng'anyo mamuol mar kwedo telo marach e kaunti no e bwo gavana Eric Mutai. Na tunataka tukuambie gavana, ulituambia hii machine ya chai itatoka. Hiyo ndio swali yetu tulikuwa tunataka kukuambia. Ile machine ulikuwa umesema utatoa, ukatoa. Ulituambia tutakunywa maji kila sehemu, hatujakunywa. Ukamwambia sisi kuna kazi kwa vijana mtaani, mkaenda kukula pesa ya vijana. Sasa sisi kama wanabiashara wa Kericho hii hatuja enjoy serikali yako ya county. Hata wewe unafaa ufute cabinet yako yote waende nyumbani. Tunataka tumwambie county commandant, kama umekosa kufanya kazi ya serikali, mpaka watu wenye hatujui wanatoka wapi, ati wanatembea na rungu katikati ya town. Kazi yako kama county commandant ni kazi gani? Kata kamano group machielo sero rowere mang'anyo kagi wacho ne jomok mor gi telo masani oritiero mari galfario prerogaberio. Kama utaki governor, utaki senator ama mbunge wa Kericho County, ungoja wakati wa 2027 wakati wa uchaguzi ndio upinge huyo mtu ambaye umtaki. Watu wanachoma mali ya watu. Sisi tuko hapa tukichunga tunasaidia leo na maskari. Hata tumeambia askari wakae kando, sisi tuchunge amani. Rowere mag Gen Z osingo biro medo ng'anyo nyaka gavana winji wakgi. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Kwa kanyo ni ng'anyo mar kwedo piny owacho bende ne odhi nyime counties makaluo ka rowere county go ne wuok oko mar riwore gi jowetegi e medo sundo piny owacho mondo luwre gi dwaro margi. Kaka jafwambo maro Ali Abich leronwa, ng'anyo ma kamago ne otime yor kwe mopogore gi ng'anyo manokalo manokelo rakruok mapek e kind jopiny gi obila. Rowere mag Gen Z e counties mopogore makaluo ne owuok oko mar bago ng'anyo mamuol mar kwedo sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto. Ng'anyo mane orocho chenro mag ohala kod yore mag wuoth kuom kinde kaluwore kod luoro mane nitie. E kaunti ma Homa Bay, rowere ne ochako chokore kuonde mopogore e boma ne okinyi ka giikore mar riwore kod jowetegi mamoko e ng'anyo mar kwedo piny owacho. Kamano rakruok ne obedo kind rowere go eko kod kweth rowere moko mane cherore e boma ma Homa Bay ka gitemo thiro mondo ng'anyo ma kamano kik ne dhi nyime, kendo rakruok ma kamano ne oweyo ka nyamburko mane giseyo ni ne oting'o rowere go eko ne otogi kite. An kaka jotenzi ma Homa Bay watamore ka ukiyapo mondo kik ji ng'any, lakamore telo marach kendo ji nyaka chung' tir mondo otung' gi ratichgi mar adier. All the youths, all the Gen Zs, no, all the Gen Zs, we are urging you to come, all of you to come together so that we fought for this. Rowere go ne oramo ni gibiyie mondo twak obedi ka giwacho ni twak mosebedo ka dhi nyime pachoka mana jotelo mosebedo ka winje ber ka jokanya to dong ka hinyore. Ne oluong bipartisan talk. Bipartisan talk iyudo ka sitting allowance kende nen siling 300,000. Nyisa anena result mane owuok mar bipartisan talk nyaka kawuono ok wang'eyo. Oweyo wati tijwa kaka youth. Nikech ma nation wa ok nation kia leaders. E kaunti ma Kisumu, rowere ne ochako chokore okinyi ma kawuono ka gibago ng'anyo mamuol kochakore Kondele nyaka e chuny bomano. En ng'anyo mane orocho chenro mag ohala kod yore mag wuoth e boma ma Kisumu ka obila ne otiyo gi iro malongo wang' mar keyo jong'anyo go. Nwaneno ka teko no serumo ni jaduong' ni
to baba no aneno ko odwa miye stro gi pi mondo omed modho, omed dhi mbele gi gweyo mabeyo kwa nyaliye. Koro mokwongo kabisa wadwa nyiso baba ni gima no otemo wuoye about to mano wacho mana mare, lakini part marwa wano kwan kode. Jana waliwa tu kware na wakasema ni watu gani wewe ujana kware ati kijana mmoja. Hiyo ni uongo. Serikali shuka. Kisumu tuogopi. Jenzi oye. Tunasema wenye waliwa kupale kwa kwari. Mimi namwambia justice ifanyike tupate justice. Jong'anyo go manoting'o bandera mar piny Kenya kod andike makwedo piny owacho ne ochomo kar jot mar jatend piny mani Kisumu kama ne giromi gi obila mabende ne ogeng'ogi. An gima neno ni rach gi sirikal ni baba an sani kata kaber okanya dhi school bwana. Okanya dhi school ka winjo nyini kata kamana kadhi ponjo tima kata mana tich mitimo ni en 200 na gol kanye. Wawinjo matek. Gik manwanyieo bana gidao malesa ni bana gigo shoot bana. Life noma bana mane gimanya wacho. Damano wuoga kano golo jogogo en bo soya yen ko pudhu tiende. Nyisni yen joso dong mayor. Koro gimone baba ne wuone ni jinya wuoyo onge. Bende kaunti ma Migori rowere masanja mane owuok oko mar bago ng'anyo mamuol ne okodi na paya kata moke mach kaka yande ne kinde ng'anyo mokalo. E daraja ma Migori rowere mane owuok oko ne oneka tugo pecha jowale chunya paya ka geramo ni onge twak mabiro dhi nyime e kindgi kod jatend piny. Jopiny ni endara suguli madhi mbele malung'unge. Watimo ma kwa nyiso serikali wakwa kaka joma tindo manyocha wasebedo kwa nyiso gi chien kocha. Koro wase rito ni mondo obedie tim mano pok waneno ka gitimo. Pere mingi. Wan kata mandamano moketo wagoni ok wadwa ten mochuno wangi mandamano. Kaka king'iyo Migori kaka wuono kwa wang' ndara. Watemo ni mondo owinj wachwa. Onge gimoro amora mwanyalo timo ni en mana ringo ng'wech koni gi koni ni kwa wuok ni wadhi tich en mana ng'wech. Gik mwawinjo ki Ruto president owacho gik mok nyal konyowa. Pek mar ng'anyo makamano to ne okone e kaunti ma Siaya. Alia Beach, Ramogi TV. Riwruok mar Ford Foundation okwedo wach manyo wachi gi jatend piny Kenya William Ruto ni gine ma gisebedo ka gisiro ng'anyo matimore pacho ka e yor omenda. E ote manogol kod riwruogno, Ford Foundation wacho ni gisiro okenge duto mag jo Kenya manyo ratiro margi e yor kwe. Riwruogno wacho ni gichiwo sir ne joked ne ratich oganda ma ok onindo nyakonchiel kendo matayo chenro margi kaluwore gi dwaro mar jochik. E wi mano, riwruogno mako chung' ni ne ok gisiro ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda manyocha okelo liete pacho ka. Wakayo ni ng'at achiel owito ngimane bang' magina make e kinde ng'anyo mapek mane obagi e boma ma Kitengela e kaunti ma Kajiado. Rowerego ne omuomo modonjo nyaka e magawa moko kendo kuonde luongo mauta bende ne gidhiye ma gichwe gi ketho mwandu. Jafwambo mar Walter Nyambaga lero nowacho ni en ng'anyo mapek motwere mokalo ka obila kithne kod rowere mane owuok oko mar kwedo telo ma gikoni tayo Kenya ka e yo mok ni kare. Ka ema magina omake ng'at achiel kendo wito ngimane kanyo. Ma ne omedo kelo ichwang' kendo rowerego lora paya ka girakore kod obila. Kwa hivyo tunaweza omba mkubwa wa polisi watulinde kama hii kila siku. Tukitokelezea maandamano tupige tear gas, tusiwawe, tusipigwe risasi. Rowerego omwomore kendo donje magawa moro mar bulo gweno kanyakla kod gwen mowang' miluongo ne Pizza Inn kendo chamo chiemo mane nitiere. Pizza Inn ukiangalia vizuri wameingia uko ndani wakaiba kila kitu. So hawa watu si watu wa Kitengela, haswa wanatoka mahali zingine. Kata kamano, moko mane ojuki ka yuomo soda mane gigole bakra ne orodhi ka bund tengo kendo tony tho e lwet weg johala. E bath magawano ente send logo mauta mar Rubis ma bende rowerego ne odonjo kendo tayo njore kendo ketho gik moko ka moko to ne olal miro kod agulu mar muya mag tedo mag gas.
Gino ma meneja mar Rubis bade ma Kitengela Saddam Hussein wacho ni okelo lal moingo milioni 3. Leo walikuja watu wengi kama rende, so walitupiga mawe, sisi tulikuwa hapo. Sasa kutupiga mawe ilibidi sisi tutoroka because there is a lot of force, like 1,000 people wanakujia. So wakaingia kwa ofisi ya hadi wakavunja, wakafanya vile wanafanya. Estimate of loss, ukiangalia hii side yote Rubis hiyo 1 million nasema ni Rubis pekee. But ukiangalia estimate paka huko chini yote we are looking at like 3 million because Pizain pia everything. Kwangu wameiba gas. Unaona gas cylinder, gas na loops, ofisi yote huko ndani. Unaona ofisi vile imevunjwa? Huko yote everything. Wacho no serikal mondo med kwan magobila mathoth. Kalore ni duka maduong' mar mwandu mar Eastmart. Mabende gigeto mar donje kendo lodhe mwandu. Kata bang' medo bila mago fomb kich mani ochopo kod Subaru mamoko 5. Rowerego oniano mar chopo e jela ma Kitengela kendo gonyo jojela. Kata kamano, weche obedo mapek kendo gola puth njiri kage ywago tiendagi machama tuoni. Mimi kama Gen Z nimemaliza shule miaka 2 na bado sijaingia kampo. Huyu jamaa hakuna majob. Huyu jamaa amekuwa akitudanganya. Huyu jamaa alitudanganya atingia pale utapata makazi. Huyu jamaa anafaa anguke nayo. Huyu jamaa hata kama amevuta hao masies, tunataka Linturi akuje aeleze pesa ya wananchi imeenda wapi. Nimeapply kazi kila mahali, nimetuma CV, hakuna penye naitwa. Mimi nimesoma nikamaliza form 4, sijaipata kazi, nimehangaika. Ruto atupai kazi, Ruto must go. Kae kindego, bende gigeto kambi maduong' mar EPZ, tok temo donje tesendo bila, kod apisi mar chief, manege donje ng'anyo mokalo, makawuono, to ne olwar e lwanda. Magi timore kae counties mamoko mag masa mar Kenya kaka Karatina to kod Nyeri, kanyakla kod gwenge mag Kiambu bende ng'anyo ne otwere mapek mar sundo sirikal. Kalore kod chal mar demonstration kata ng'anyo mano mosebedo kadhiyo nyime no kakoro chuno mondo miyo bila med mondo miyo tem konye chenro makende mar rido chal mar rite kwe kinde ma oganda osebedo kan ng'ino ng'wech kod obila giendi ka dwaro ni mondo oyak mwandu mag jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kitengela, Kajiado County. Oronjeno weche mag tuke ni boma ma Mirames piny mar France osebedo dala tim Kenya matimo ikruok margi ne tuke mag Olympics mibiro bagi e boma ma Paris kochakore tarik 26 dwe mantiere ni. Jotugo osebedo katimo rako tugo tuke mag osiep kaachiel gi bedo gi yueyo. To kaka James Opondo leronwa, jotugo bende yudo thuolo mar tedo chiemo mapacho ka. Gino mosekelo negi mor mokalo. Tim mar Shujaa dhi nyime gi timo ikruok margi e boma ma Miramas milambo mar piny France. Timno ma osebedo Miramas kuom juma achiel oting'o jotugo mathoth mapok otugo tuke mag Olympics, kata kamano gin gi geno mar tieko thuolo 3 mokwongo. I think there's no stage fright. The boys are used to the big stage and they are ready to showcase their talent. It's the excitement that's building up and the young boys are ready. I think we are all ready to debut at the Olympics for our first time. Achiel kuom gigo mane omiyo komiti matayo tuke mag Olympics pacho ka katero jotugo timo orako margi e boma ma Miramas en yudo mapiyo gige mag timo orako. Team manager mar Shujaa Steven Sewe lero ni masinde mapimo teko mar jotugo, chala mar del kaachiel gi ng'eyo seche ma inyalo wil jatugo en gino makoro kelo negi yot e kinde ni magitimo ikruok. Gini mi information real time. Kako timre e kako kelo data no tablet min godo e seche moro ako gi tinde laptop ni kanyo. Koro mane gima timre nekech ino information ogole gik moko players tok gi kanyo to somo kila kitu, somo nyaka chuny gi kaka gwecho. Machielo tim mar Malkia Strikers ma bende nitiere e boma ma Miramas ne obedo gi tugo mar osiep e kind gi klab mar Istres Volleyball Club matugo division mar 2 e piny mar France. Malkia noloyo klab mar Istres 4-0 mar 25-13, 25-16, 25-12 gi 25-15. So far so good. The training they were picking out very well, but this match I think they saw the attack from this side and they just knew they were going to beat them. So we have not seen that explosive volleyball of Kenya. So but maybe when we have another friendly match with the boys from this area, then we'll see the explosiveness of the team. But so far they're doing well, and I can say they're doing well so far.
So we should get that for another friendly match, sharpen us more for the Olympics before we go for the Olympics. Kamiti mar nok ekelo yot ne jotugo yudo chiemo mapacho ka e piny mar France. En gina mamiyo jotugo mor nikech pek mag yudoga kinde ka kinde ka gidhi e tuke madongo. Nyidendi mag Malkia Strikers nokawo thuolo margi mar tedo ne jotugo chiemo ma opogore kama oting'o chapat, ringo, gweno kaachiel gi alot. Najua tuko far from home and of course food yenye tunakula huku at some point tunapata iko na disappointment, so mkipata hiyo food ya home kuna vile inawachangamsha kiasi. Ina bring kila mtu together. Unajua si wote wanajua kupika, si wote wanataka kupika, but the moment tunaamua ni kila mtu anapika, so hiyo bonding inakuwa rahisi juu mtu atashika hii, mwingine ashike hii, alafu tunaiweka pamoja. Tim mar Shujaa biro wuok e boma ma Miramas ka gidhi e boma ma Paris kama ibage tuke mag Olympics chieng' tich abich kapok gitugo tukgi mokwongo e pool B tarik 24 dweni. James Opondo, Ramogi TV. Bas kwa dala ma Miramas tukuru wadhi yu moro machuo kudugo to wadhi gombaka gi okil Willis Otieno mabene jalup jatend Safina Party. Wadhi kode mbaka ni tukuro ma jopiny bende oramo ni ng'anyo pod dhi mbele to giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto nyaka koro wuog e telo. Kowuok e telo tang'o ma ditimre, tang'o ma nyalo miyo jatend piny Kenya wuok e telo kopogore gi ng'anyo madhi mbele sani ni. Bang' mano to koro idhi ne nang'o mane mbaka mwadhi go bang' daka matin. Imbi nyalo oro ote mari kata penjo mari min gode 2-3-6-0 na ido ka moko osechopo ka Ramogi TV ma Emmanuel Obanda ka wuok Ombweda Ligega. Ramogi ler Siaya ka endi yako mos ne babana Oduro Banda. Erokamano ahinya. Ramogi TV an William Nyadawa kan kaka mega ni maler ahinya. Wach mar romo mar ker gi komeno ok awinjo ka berna. Ok apar ni ober ne piny mar Kenya nikech citizens ok dwar mano. Mos ne okil Willis Otieno to penjnago ni gin kaka Safina Party gipango ang'o. Okay. Obro pinji ko ngodonjo ka endi bang'e. Ramogi TV ma omosh digaro Land Cruiser Trevor nini eyo makare kendo mondisore chutho to chunya ok mor gi kaka obila tiyo gi lisasi ne joma ng'anyo mamuol. Erokamano mosh Land Cruiser digaro kanyo. Ronald Otieno owacho ni an kamwe sibuoche penjna ni to ere kaka igoyo innocent people gi bunde to nyaka jofwambo bende igoyo. Okay. Kuro wadhi yu machuo kodugo to wadhi go mbaka gi Willis Otieno men okil bang' daka matin kik dhi mabor ahinya. Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechukuliwa, hiyo changu cha muda mrefu sikia, unasema kikosi nikufanikiwa. Siwe naitwa Mwana wa Yesu. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako eza *811*381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. An nantie osuptal. To an ok apar gimoro kendo. It's okay. En kiki par weche mang'eny sani. Mae nyaka beda breaking news kaka dwaro. Adwa ni jo anena one gimoro amora. Kiwacho adier Samir nopimo na gimoro amora nyoro. Nyaka wach mar Rajan. Nopimo na gimoro amora mane gin ne gichamo. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi koro wadwa go mbaka gi wendo modhi Almen Willis Otieno menokil kendo en jalup jatend Safina Party. Erokamano nyakomi wasechegi. Lawi no moko kaneno kondak ni bang' Nyasaye to in iluro mana. Aluro mana James. Yango miluro James. En James sani rieyo piny. To girieyo piny kochakre malo nyaka piny kae. Ma nyiso ni Kenya ka ok bedo kaka nen ga pile cha. Nikech sani jopiny oyudo duondgi to kendo jopiny wuoyo motegno. To kok iwinjo duond jopiny to weche ok dhi maber. Neno gara gima kaka ne gichako wuodhgi ni. Ne gichako ni reject finance bill. Ruto kelo ni amend. Wacho ni reject. Giwacho ni Kome must go. Kome no go. Giwacho ni dissolve parliament. Don't reshuffle. Cabinet odhi. Sani be giwacho ni Ruto must go. Ango choma na wuok. Arbi kura luor kapo ni giwacho ni Willis must go. Kuro nyaka luor gi luor kapo ni chon. To ma be kama dona penji. Kuro mbaka ma nyithindo masani kuro wacho ni Ruto must go. Inyalo time nango. Katiba okoneno chik mora amora ma koko nyalo miyo ng'ato wuok. Katiba wuoyo mane ka jatend piny Kenya tuo mok nyal tiyo kata ka sirikal owacho ni ok otiyo maber kata ketho katiba, ketho chik eko wuok. Mar ng'anyo ni to mane. Ing'eyo ni gima duong' monego wachak godo en ni waelewa ni piny chal ganade. Piny ng'ama maduong' en japiny ma en oganda duto. Kaso namba 2 en koro piny miluongo ni Kenya. Kaso Kenya kaka giloso Kenya ni to giloso gimiluongo ni katiba. Koro e hierarchy ka japiny ni malo, Kenya luwe, kasto katiba, kasto chike moko go. Makata koro rais, wabunge, governors gin gibiro piny ka. Ng'ama duong' en japiny. To mondo ibed ni oyieri kaka jatelo mar piny, onego bed ni in jatelo matiyo ne jogi. Mane gimo ibet ne. Kata chik molos Kenya ka en chik monego bed ni chik matiyo ne jopiny gi. Ko japiny ema supreme, ene moduong' malogi gite. Koro ka japiny osewacho ni gin gidwaro lokruok, gineno ni kaka piny dhi ok morgi. Nyaka imany yo machielo minya neno ni japiny obet gi jatelo manya timo gimodwaro no. Kech Ruto to king'iyo mos, gik duto ma jogi osenyisi notim, osetimo. Odong' mana achiel kende. Oseriembo Kome, osegolo cabinet, osereject finance bill, to pod giwacho nyaka reject, nyaka wuogi. Manyiso ni katen bende nyaka koro sani bed ogo machemo obed mos. Owach ni oyo an jatiju. Chal ma paro kaka riembo sirikal opogore akudware. Awene ugini mondo yiere ng'at machielo. To awacho kama nikech niya, jomoko wacho ni kapo ni Ruto wuok to ni Gachagua dhi bedo president, yani Wetangula. Gima timore sani en jori system mantie in place nite. Ruto wuok to wuok. Wetangula wuok gi wajumbe ge gote. To jopiny dok timo yiero manyien. Nikech gima nyaka wang'e, onge ng'at achiel minyasieme Kenya ka gisani manyalo wacho ni ane ma jogi winja. Ni ane manyalo dhi e room ba wuogi jogi winja. Onge. Makata baba notemo wacho ni wadhi wawuogi Ruto. To jopiny kaka no respond. Kata sani no news kaka joma ne nitie ng'anyo moko Kisukalu kaka wuoyo. Wacho ni baba mato wene. Mang'a mok kiwuogo. Wan odo man ng'ani wuogi. Koro kumo chope ni en gima Ruto nego rang ni ogo machemo. To penjre ni Kenya gi an ng'ama duong'. To koneno ni Kenya duong' moloye, koneno ni adier ni Kenya duong' moloye.
onego tim gima dhi ngere wacho ni the best interest mar Kenya, gima ber manya konyo pinyni. Gima nya konyo pinyni en manyo yo ma joma ne ndaragi, lit ma jopiny winjo ni, migi nafas mondo gidhi giyier ng'at ma giparo ni nyalo tiyo negi piny kaka dwarore ni. Kech kapo no giseyiero ng'ano, to gin bende gibro dok e udi, gimi ng'ano nafas. To kawacho kata ska Ruto weyo, ok onyiso ni ok onyal chung'. Kata en bende nyalo dok ochung'. Gima duong' en ni inya golo teko kuom jopiny nade, imi jotendgi mondo tim gini on their behalf. To gi sani ok ane yo mora minya tim godo gini. Mano pok notimore pacho ka. Makoro ni jatend piny ogwe tao. To ogwe tao, seche mogwe tao no to ng'ama ni iye kanyo ma pod mako piny mokwongo, makuro piny kapok yiero no pok ochopo. Mar ariyo bende IBC pod onge gi commissioners. Dwaro mar ojendegi bende en gima nyalo timore adier. Nyalo timore. Ing'eyo ni na chako gi hierarchy. Ka chako ni japinye maduong'. Ji gite tiyo mondo timiza dwach japinyni. Koro gima nawacho en niya, maendi en gima iluongo ni gima pok none. To kantie gimoro ma pok none, ok inyal rango kaka osebedo kudakga, kaka osebedo kutayo piny mondo udil gi gima pok nonega ni. Maendi en unique. En gima nyien. En gima jite ango nene gi sani. Pok nobedo ga. Koro sama pok nobedo ga ni koro mondo ne udogi uteme dok kaka ne udaga chon. Rang yo minya tiek godo gini mapiyo. Moko hinyre. Tiwacho ni kata IBC onge to ng'ama botayo piny sama jogi wuok ni. Ing'eni kingirango kata sirikal ma Kenya kaindi ni. Wantie gi judiciary mobedo mand. Wantie gi civil service mobedo mand gi ji. Wantiere gi security agencies, wan gi police, wan gi jolweny mobedo mand. Institutions gi pod bro mana bedo. Ok onyiso ni institutions gi bende ji tema tiyo kuonde go bro resign. Pod gibro mana medo beti to gitimo tije gigo. Kata mana IBC miwacho ni sani ma wuoyo kodi. IBC nigi 290 constituency coordinators e constituency ka constituency matiyo pile. Kendo pesa imiyoga IBC allocation imiyogi iga ka iga. Kata iga ni osemigi allocation margi karibu mana bilion 6 magidhi tiyo godo tayo weche magitimo gago. Manyiso ni institutions gi pod nyalo timo gik magitimo gaga. Gima pod onge godo ma ng'ato nyalo wacho ni waonge commissioners. Commissioners gin dhano 7 kende. Sani adwa medgi hapa na 9. Sani gina dwa medgi, gina 7 dwa medgi 9. To commissioners gi ok ema tim ga yiero. Yiero yudo ka koro ng'ama en returning officer marangwe ema dhiga timo yiero no. Ng'at ma dhiga kwano ema returning officer no gi joge. To be sami timo yiero no, temporary staff gi hire POs gi assistant POs gi clerks be hire mana seche ko timo gino. To magi nyalo timre. Nyocha ka endi week mokalo ni jo IBC ne timo yiero maduong' kabisa e gwenge mag joma pidho chai. Kericho ka ne nitie Bomet, Nandi, Kiambuka, Murang'a, Meru, pinje kuonde ma ji opidho chai. Nitimo yiero mag director nyaka Kisii gi Nyamira gini kucho. Yiero mag directors mag KTDA. To no tim yiero no gi IBC bolandi jomo ginene. Kata wan okinde igani dwe mar 3 nwatimo yiero mar officials magwa kako kinde. To IBC ni ema notime. Faith Manyaluo Nyaimbo masani ochung' motegno gi vijande ma polise sandogi. Noyiere yiero no otiyo. Koro ng'ato kik wach ni ka commissioners onge to yiero ok nyal tim Kenya. To chik wacho ni jakom mar IBC ema wacho ni ema koro yier en ng'ama jakom no ema pod onge. Emomiya wacho ni wanyalo keto ni watie gi IBC Act nosekadhi. Inyalo yier jogo mapiyo. To kata kapo ni ok oyier gi mapiyo, nitie gimiwacho ni tek ni gimoro timore mane pok nogeni ka nyalo timre. Okoro wach ni gimo nya timo. Kenya nyaka bedi ka. Kenya nyaka pod dhi mbele. Kenya ok nyal chung' nikech chairman mar IBC onge. Gimo mi wach ni go chuny ji kibaji. Koro chairman ema onge. To kare ng'ama bro wacho ni jatend piny Kenya en ng'a. Ema kodi ni extraneous facts sakano za mayudore ni. Ka IBC otimo yiero gigo. Kata mana Chief Justice kata Supreme Court. Ka jogo setimo yiero. To ginya tero results gi ne Supreme Court. Kech doho maduong' kabisa Kenya kata Supreme Court. Ni wan wasetimo yiero marwa to magi results. To Supreme Court endorse.
piny Egypt ndalo mane gitimo yiero bang' golo manogol Mubarak. Supreme Court ema ne bet piny ka osetim yiero to endorse ni results manolandgi wa endorse gi ng'ani moyombo machano ndalo cha Mosi manoyombo. Koro mago gik minyalo tim mondo piny kik kethre. Koro kik wabed ni waparo ni ka waonge chairman mar IBC to ni jo Kenya ok nyal yudo duoko mag yiero. Pod ginyalo yudo nikech wan gi institutions gi ma pod nyalo tiyo. Ok gima goji chuny ji kibaji ni kata katiba oko yango wuok mar ker nikech ng'anyo. To kata bed ni katiba wacho namba mar 144 nyaka 146 kanyo. Wacho ni jatend piny nyalo wuok. Kendo wacho ni anto koro gini oinga ma dho ngere luongo ni resign. To ko resign to jalupne ma koro bedo jatelo. To ka jalupne ok nyal bedo jatelo, speaker ma Wetangula ma koro mako telo gi ndalo 60 to luongo yiero. Onge kama ne miwacho ma koro wacho ni wuok gi joge go te nyaka speaker go te nikech ng'ama dhi bedo diere ka. Koro ing'e ni kumisomo nano mago ne gin provisions mondiki ndalo kwe on a normal day kan gima chal kaka ne ga pile cha. Sani wantiere ndalo mok chalre ma ndalo ma piny olokore. Dine bed ni ok en ni ng'anya na tich otamo jatend piny or kata wach moro momake mare owuon to nyalo resign to itimo kaka ondike katibano. Maendi to en resignation ma nyalo mana timore kaluwore gi ng'anyo ma jopiny osebedo godo. Nikech gima nyaka koni kendo. Ing'e ni katiba achiel miwacho ni. Wacho ni jo Kenya, article 1, namba achiel. Wacho ni jo Kenya e jok ma nigi teko mar piny. To teko mar piny ni ginyalo tiyo kode gin giwegi kata kal gitiyo gi jok ma giyiero e uchaguzi. Koro Ruto noyieri e uchaguzi. Sani gima timre ni jo Kenya okawo teko no giduoko e lwetgi. Gitiyo kod gin giwegi. Koro sovereignty ni e lwet japiny. Otiyo kode en wegi. Emomiyo piny sani ok dhi mbele. Koro an gima propose en ni yo mane minyalo duok godo japiny ni mondo odonate, oduok teko ne ng'at moyiero. Nikech kaka odhi ma japiny time en owuon ng'ato achiel ng'ato nigi sovereignty mar lweteni. To piny ok nyal dhi mbele. Nikech sani Kenya kae niki sirikal ma Kenya e pap. To piny ema wacho to Ruto timo. Riemb ng'ani tich iriembe. Gol cabinet igolo. Reject finance bill reject. Ok unyal bende bedo ni king'iyo gi koro ndalo mang'eny kata 1 year, 2 years, 3 years kata 5 years ni piny yango mana el pap kamano. Onego bed ni jopiny gi yiero jomoko ma dhi bet ma tayo weche to duoko negi ni bwa timo kaka dwaro no ni wayie ni kata malo kama oket kama indi. Kanye gima nawacho ni kanye kuma sani koro bed ni pachwa chako rango. To koro direct sovereignty ni ema nyalo dhiro mondo Ruto ogwe tao. Owach ni anto ma Kenya duong' moinga. Kenya kwanza, Kenya mokwongo. Mane nying ma giluongore coalition margi. Kenya kwanza. Maendi sama koro Nyasaye bende oketo gi tesre mondo ging'e matut maiye momiyo ne gikawo nying mar Kenya kwanza no. Kenya mokwongo. Koro giwacho ni ne mar interest, ne ber mar piny. An Ruto, an Gachagua, an Wetangula, gi wajumbe duto. Wawacho ni wadoge debe. Mondo jopiny omiwa mandate ma fresh kata gimi ng'at machielo mandate ma fresh. Koyombo, kedibo neno kas jodhi yiero no, en yiero ma Kenya ka jibo mana dhie campaign. To outcome mar yiero no jitebro yie. Mara ken Ruto moyombo. To kendo tula mineno mang'eny sani tungni ma wan gade piny ni. Bro ma dok piny. Temperatures bro dok piny. Jitebo wacho ni no miwa nafas wayiero jotendwa to wayiero ng'ama wayiero ne moka. Gimomiyo gimi wacho ni en gima pok none adiere be piny kaendi. Koro kata seche ma wacho ni koro yie ni koro gwetao. Ida ndik jo gombulu karang'o, dongere luongo registration. Campaign dwa tim karang'o, to ng'agiri madwa chung. Jo manyien makoro sani pod manyo kipande dhi ndik nang'o. Pod bro bena bedo gi lweny. Diere ka ng'ama dhi mako piny. Nitiere jomoko mabe liekonwa ka ni samoro jo jeshi ema koro dhi donjo. Onge piny ma jeshi osega mako maduogo nyak. Kaka imako to okethore. Igeo da nyis na kodi ni wan gi institutions. Dong wan gi judiciary. Nitie chief justice ni kanyo. Wantiere gi civil service. Tinga mochung' ne civil service. Wan gi jolweny. Wan gi polise.
institutions madongo, main institutions mag sirikal nitie. Kobet ni jogi onge, heads mag institutions gi nyalo romo kumoro achiel. Nikech gin gi mandate mag timo gik moko ma kata policy mag sirikal okadho. Ginya bet ni gibet gi bura margi. To kaka bura gitayo wachni. Ok ni ng'ata achiel. Koro gibet gi council margi ni wane mwadhi tayo Kenya, waduok Kenya e yiero mar jopiny. To gima kendo adwa wacho en niya, ing'eni kata gimomiyo ok adwa ni ng'ato wach ni nyaka tim mana kaka Tibo wacho ni. Samoro osegabedo ni ok ochuno ni Ruto ni president, deputy mare, speaker nyaka chieng' ne bedi. Nyalo timre ka gir kiragi. Nikech sani ngima madake ni gik moko timre mane pok nonega. Nyalo bet ni kata chieng' moro gin bende kata kopogore gi ng'anyo ni gin bende gionge. Wawuonde kata ka gir awe marach ne gidhie wuoth moro to giyudo ajali. Koro gionge, ok ginyal tiyo tijgi. Ok onyiso ni koro Kenya jibo wacho ni nikech ji adek gionge, Kenya ok nyal dhi mbele. Kenya bro manyo middle ground mawacho ni ero jowa mane waparo nyamako tayo Kenya onge, to gino timore yo mano kwa yo mapoya, to piny nyaka dhi mbele. Koro ibo neno ka joma head institutions gi biro to bet piny. Nikech institution mi head no en ogai mabdhi nigi tiendene nyaka grassroots. Ni watimuru gimoro manya duoko mapiyo e yo mar yiero jatelo, bedo gi jatelo. To maendi en achiel kuom wechego. Gima ne ok oneni nyalo timre Kenya kae. An akoni ne nasedhi e pap kuma ji wuoye sama ji ng'anyo. Namba mag ji maseneno kawuok tarik 18 dwe mar auchiel, tarik 25 dwe mar auchiel. Namba mar jo Kenya manowuok kadhi e pap Nairobi ka kende. To ne en piny duto ji wuok kuondegi. En gima ne pok notimre Kenya kae. Mok inyalo wacho ni maendi en to ng'ama noluongo gi bende onge. Minya wacho ni maendi ng'ama otelo ne jogi, mae ng'ama oluongo gi ni giwuogi. Jatend piny Kenya ok oyie gi wachno. Jatend piny ok oyie ni Ford Foundation bende mago onge. To Ford Foundation bose wacho ni gino. To Ford Foundation ing'eni kendo kar Ford Foundation kaendi to en mana koro nyiso jatend piny manyo excuses. Nikech kano mokwongo nowach ni en Mount Kenya Billionaires ema support kini. Ero wa mano. Mara ni Gachagua. Mara ni jo Russia. Sani koro chope Ford Foundation. To Ford Foundation ni kwa ng'iye mos. Ford Foundation osetiyo Kenya ka higni mang'eny. To kendo kata gi sani jok ma Ford Foundation konyo mang'eny kabisa. Gin mag sirikal. Apise mag sirikal. Mara nyocha higa mokalo ni jatend Ford Foundation ne ni Kenya ka. Oromo gi Martha Koome. Oromo nyaka gi Korir, PS Korir, ma Foreign Affairs. Kane Ruto dhi America dwe mokadho cha. Achiel kuom jok mane nitiere budho mano bagne e White House. Ne en president mar Ford Foundation. Kendo giwacho ka gidhi tiyo kumoro achiel gi jo Kenya. Koro wawe gik moro manyo scapegoat. Wachoma wachni tir. Nikech gini kaka medo yware ni. Lit ne en ni japinye mamedo hinyre. Kenya mamedo hinyre. Koro Ruto kawa ochoka chir to wach ni oyo awinjo wachu. Wamanyuru yo manyalo konyo Kenya. To ka ni an mamonda wuogi uyier ng'at mudwaro tambinu nyalo consider. To adhi e debe ng'amo yobono mondo mi piny ota pinyni. Mara ken Ruto no odhi mbele gi tich. Kendo bedo ka jibro yie gi wachno. Po nono ni mano ok otimore. Nikech chal ni ng'enyne to mano ok dhi timore. Ok odhi wuok e kom sani nikech wach mar ng'anyo ni. Siasa dhi chalo nade mbele ka in ka gisenene. Ang'eni ma en gima pok ni ji pok noneno, lakini iseneno kaka koro jo piny wuok ma giwuoyo kuonde te. Sani koro giwacho ni gilimo jo county. Gini dhi loko siasa nade mbele ka kata koro ichopo higa mar 2027. Gima dwa kuongo wacho en niya, an gima osetimre Kenya kani daki wije dhoga ka wacho ni gimoro amora ok nyal timre. Sani gimoro amora nyal timre. Ne pok nonega ka ji omonjo bunge bodonjo kaka odonjo cha. Maka joma ne bunge kanyo kata matiyo bunge go. Kata sama ne jogo osechopo dho rangach mag bunge. Ne nitie joma ne pod wacho ni onge jogo ok nyal donjo ka. Wan gi polis moromo. To ji nomuomo bineno kaka rawera moro matin wacho ka en e chambers ni Mr. Speaker sir, I am here to address you. Mano gima ne pok notimre kata notimre. Koro kata mar ni Ruto ok nyal gwe taoni, ok nyal resign. An gima nyawacho ni everything is possible. Kata mano nyalo timore. An awega options kata open. To kadok e penjo mar ariyo mipenja bor kaka siasa dhi bedo Kenya ka. Sani
siasa madhi mbele ochakre ni jopiny osedagi siasa machon cha. Sani siasa madhi bet Kenya ka en siasa mar jopiny. Gima ne nyocha nyisi kabiro ka ni iluongo ni people's agenda. Sani siasa wa dhi bedo about people's agenda. Tidhi yier ng'ato kaluwore gi kaka oelewa kaka piny onego bed ni ringo. To jopiny biro keti tesre gimiwacho nyaka itim. To sami timo gino no bende nyaka iwinj duond japiny bitim gima japiny dwaro. Jopiny sani ema nigi teko e lwetgi. Teko wuok e lwet josiasa odhi e lwet jopiny. To ibo neno kata ka wadhi mbele kaendi. Pile wago siasa ka kabila, tribe miwuokie. Ema samoro mi iyudo gine ma ji go kura kaluwore gi kabila ma gintie. To mbele kaendi jo Kenya biro wacho ni rem mwawinjoga ka ng'ato nie telo en rem mok ong'eyo kabila mar ng'ato. En rem mari mar dhano. Koro ji dhi bedo ka wan gi deeper political participation kendo ji biro dhi e kura. Kochopo ndalo kura ji bo dhi e kura mang'eny. To kata governors sani matiyo kuonde matiye, yeni template oselos Nairobi ka. Gik moko chakre malo ka dok piny. Template moselos Nairobi ni ibo nene kitiyo kode e counties mang'eny. Ma ka in governor to kiwinji wach jopiny ok itim gima jopiny neno. Ma in iamua to ki tim consultation, public participation ok make sense na jopiny. Governors bende dhi yudo ka bet matek. Kata wajumbe. Nikech nindo kata sani governors bende kata kawuono ng'anyo mang'eny ji no the counties mathoth. Madama Baringo cha ji no dhi bomonje banyako wuok oko mondo wuok kodgi. To gini dhi timre dhi bet mae template makoro bo dhi mbele kae. Ng'ato ko bet mbunge to ng'ang'ia ni CDF akitiyo godo. Bursaries kaka idhi chiwi. Pes loso ndara kaka idhi chiwi constituency no. Jopiny biro penji kendo dwa ng'eyo ni ng'ama imiyo tenda ni to botiyo tijeno maber to bende jomimiyo bursary gi gin joma wuok kaendi be giyudo pesa na dier kose miyo ng'ato pesa to duogo kawo. Koro siasa ma Kenya to lokre. To olokre ne mar gero japiny ok mar gero jasiasa. To sani josiasa ma osebedo ka osebudho ka tayo jopiny. Nikech ncha neno gimoro ma pok na neno ga piny kaendi ni jakom Raila Amolo Odinga wacho ni wadhi twak to ji kwero jakom. Ma ndie lokruok manyiso ni koro jotelo machon koro ji ok dwa winjo wachgi kosango matimore. An anya wacho ni lokruok to bet. To kabi wacho ni jopiny okwedo Raila. Abro wacho ni gima nonyis jakom mana ni sani winjwa. Kapok ikawo atua moro to nyaka ing'e ni en ang'o ma jopiny dwaro. Koro kar di mano wacho ni watimo dialogue no samoro no pusre gi wach kapok osomo dwach jopiny malong'o. To jakom be notimo maber kano winjo ka jopiny onyise ni kik odhi e dialogue to nyocha naneno Jumapili ka ne en Kuru to wacho ni onge dialogue onge wuoyo ma gidhi wuoyo gi Ruto. To nyiso ni kata koro dhi mbele kocha jakom bende nyaka chak winjo wach jopiny. Nikech backlash manoyudo bang' wacho nodhi e dialogue no apa ngara simb jakom polo lor nyaka sani. Nikech ji no mose mang'eny simono isetemo gocho ni pokatembe simono kata apa sani kigoyo to ok donji nikech jopiny ne monje simbe no kawacho ni to idhi wacho ang'o idhi wuoyo nade. Wan ok wadwa wach moro amora gi Ruto. Wan wadwaro mani mondo Ruto owuogi. Ting'eni mano oketo piny ka dugi kar Ruto kae. Jogi osewacho ni ok gidwa ng'ato kata mondo owuo kode. Ting'eni onge ng'ama nigi stage e Kenya ka gisani machal gi mar jakom. King'iyo ni ng'ama osebedo gi political sway motegno. Onge ng'ama ngoro malo jakom. Ka koro mano e ng'at maduong' mun godo, senior most citizen mun godo. To jopiny osekwede. Bo winjo. Koro kidok kibiro piny e boeka. Ng'ama nyalo wacho kendo manyalo wuok kata ni chung malo ba wach ni ane madwa dhi wuoyo gi Ruto or ane madwa tim kamae. Jopiny osewacho ni wan ok odwa wach moro amora gi Ruto. Koro en Ruto en owuon mondo ne ifak ng'ama nyiso Ruto wach ni onge en gima onego bedno en owuon gi chunye. Ni kuma gini ochopeni to piny ok nyal riemb kaka riembe sani ni piny en week ka week ji nie ndara. Ting'eni joma nie ndara gi kik kata ng'ato par ni chuny gi brotho. An kana dhi e pap na winjo ka nyithindo go wuoyo giwacho ni wan mae tich motiyo. An aonge tich gima timo e ot bende mana nindo ka wuok adhi kwa ng'ato mandas godhiambo cham. Koro sani ayudo tich. Abiro rigo gi polis ka tabet gi rawere wetena wang'ere.
Ye kanyo be moko kuom giwacho ni loso nyaka content. Gidhi go YouTube. Ibo chulgi pesa moro matin. Tidhi los gini nang'o okil ka onge twak. Nikech ing'e twak no bende chakore wuok nyaka ngeso. Pok chakore ng'amo wuoyo kume bende onge. Twak cha ok nyal timre e gima koni. Ka jakom wuon, ma wuoyo kuom Raila Odinga, ok ng'ata. Ma kata Willis Otieno, ma wuoyo kuom Raila Odinga. Ema jopiny osekwero ni kik idhi wuo gi Ruto. To kidhi to nitie consequences. Nitie jomoko ma bende korka ODM koni kata Azimio madhiro jakom mondo dhi wuo gi Ruto. Gin giwegi pok giwinjore nikech Martha Karua odagi, Kalonzo odagi, Eugene odagi. Koro nitie jomoko, nitie jotelo moko bende iye kanyo matindo gi mawacho ni wadhi wawuo. To gima nyaka ji ng'e ni wuoyo moro amora ma gidhi timo gi Ruto dhi bedo gi consequences mage. Nikech sama idhi wuoyo gi Ruto to jopiny to osedagi wachno. Jopiny gi ok bi winji kaka ne giwinji ga mbele kocha. To rach matimore gi sirikand Ruto ni, koro chilo no dhi miendre kuomi. Ibo ng'iu ni une joma winjo maber to jopiny to injre. Oloyo gimoro kamae, an anyalo wacho ni gimoro ka okielewa kumoae. Ma chalo yamo. Yamo makutho. Joluo moko nyalo ni juogi kata nyawawa. Kige nyawawa. Ma chal nyawawa moro momako piny. En juogi moro momako piny, bomiyo jopiny teko, omiyo gi mijing'o mar wuok, makata ng'ama luongo gi oko onge. Ma gima koki elewae, to lo ibed thenge mondi, iwe oringi skos. To kokidwa bende mano tinyalo dhi tibet kode, tiringo kode kumodhieno. To kik item ni ini wuok ni dhi tamo gini yamo ni ringo, kako ringo ni. Kokinyal ringo kode, to bed thenge iwe oringo dhi, ibo duogo bang'e. But kitemo bloke, ni temo tame ni kiko dhi kako dhino. En gima nyalo hinyi. To gini, ka jakom ok owinjo wach mar jopiny ni, to odhi hinye kata en owuon politically. Ma en apaka mok geng'. Ma en apaka. Ma muomo. Ma en apaka miringo go, ride the wave with it. Kok inyal ringo kode, ti bed thenge. To kichomri kode tir kama jakom oseloso duonde Kenya ka, kendo en gi respect gi stature maduong', ma ok demora ni onyalo lose stature no. Nikech jomoko wacho no dhi wuo gi Ruto. Ruto mane nie telo kanyo ndalo mano ta sirikande no, Gachagua ne bane ji wach ni gin shareholders. Jakom ne giluongo ni ng'ama wiye rach. Giwe wich rajwa ni wabed godo kor mabete gi JTC ni. Wang'e ka gini ringo. Kumang'o chopie kidwaro mondo koro kony Kenya, to jakom nyalo wuok kakoro duonde mane en godo cha ok otiyogo. Nikech gima bende wacho ma en niya, igendi e piny ka piny nyaka bede jok miluongo ni nigi duond mariek manyalo sway direction moro. To ka isechope level no, mane level ma jakom osechope, en ng'ama nigi duond ma iwinjo gi ji mang'eny. Duond no ok onego ti kode mayot. En duond mukano. Itiyo kode mana sama koro idwaro ni kaw direction moro maber. To gi gini sani kama entiere ni, ok apar kosechopo point ma duond jakom inyalo onego tigo. Penjo mani penja ni kapo ni ji adek gite onge, to piny dhi nade? Wawach ni institutions gite obet piny giloso migao margi ni gidwa temo kaka iduoko ji yiero. Jakom ka wuoyo karain sechego to wacho ni waweuru jogo mondo ta piny jodhi yiero. En gima ji bro winjo te. Nikech nokone ni ochung' marach gi ji sama ne gini ringo. Koro nyaka wa protect duond ni. Duond ni kik ti kode mayot. Ni en ikawe akawa itere chiro mar godhiambo cha, kar moro chieng' chiro maduong' Kibuye Jumapil. Unudhi mana kode chiro mar gire abedo ma godhiambo cha. Duol machielo mantiere en od bura. Be ine gigeno ni jo od bura gi nyalo konyo jopiny. Nikech gin to ginyalo chako ma giwacho ni jatend piny koro onego wuogi e gima dho ngere luongo ni impeachment. Koro wane momiyo mondo wuogi. Gigo kura nusu gigo kura te kaka. Jo od bura ne nyalo timo gini. To shida mwana godo gi od bura mwana godo kawuono ni, kama ne wach ni otuchgo ma koro giwa bedo kuma bede ni nochakre mane od bura. Nikech finance bill mane ji dage ni, ji nodhi e od bura bochiwo maoni magi, bonyiso od bura ni kik ukadh chik ni. In fact, atamalo 99%, 99% mag jok manodhi e mbele od bura nowacho ni chik ni rach kik ukadhi. To jo od bura ne bane ji wach. Mano gima ok nyalre. Wan wadhi kadho kwa biwinjo wachuno.
unya wacho gik moko amoka lakini mato nyaka wakadh. To Ruto chung Meru kucho nyisogi ni kadhuru gino mapiyo piyo kabisa kendo kadwa winjo ng'ato ni kendo gono. To ne gikadhe. To mane momiyo od bura nomonji ba ji nomuome. Koro jopiny gi sani osekawo teko mar od bura ni e lwetgi. Parliament osebedo breached. Onge gimoro ma parliament ma Kenya sani nyalo timo ma ji nyalo winjo. Mana kapo ni gin giwegi gibiro gi duol moro ma bipartisan moriwo jo ODM gi jo Azimio gi jo Kenya Kwanza. Gibiro gi bipartisan ba gibet piny to bo gibet kata ariyo odiochieng' achiel gibet piny to giwacho ni waneno ni piny ni kuma odhi ni dhi marach, wawinjo jowak mar jopiny, wadwa biro gi motion mar golo Ruto. Titime as a bipartisan approach. Mano dipo ka ji winjogi. To ni kapod gibet piny ni idhi goye kura kaka igoye ga Kenya Kwanza gi Azimio mapile cha, to kata od bura ng'ama bo winjo onge. The only way ma ginyalo redeem image margi en ni ka inyalo yudo e od bura ka joma wuok ka Kenya Kwanza moko wuok ODM o Azimio biro to wacho ni wawinjore kaka kumoro achiel ni mondo wares piny ni wakwa Ruto mondo owe tich. Jodoge yiero. Kamano tamre to ginyakelo impeachment motion mar gole. Mano kendo yudo ka jopiny nyalo winjogi. Okay. Wang'eyo ni jopiny wacho nang'e 2.6 ka Trevor ma Harrison ka wuok Homa Bay Suba South constituency Ruto gi Karoli to dhiyo nikech tich osetamogi. Okay. Trevor Musna wakili nyise ni oromo telo nikech Kenya sani koro ochopo kuma dware jogo matindo kendo mariek ka en ma Otiza wuodu Yoma kan Kisumu Nyalenda erokamano ahinya. Marolin kani Rongo wacho ni ker nyalo mana gwe tao nikech mar jopiny ema nigi teko mar yiero to kendo dagi margi remember ni e weche go te jopiny ema nigi teko to kendo katiba miparo no ni e bwo jopiny. Okay. Aneno ka jite wacho ka ni go mbaka maber apa ni nitie jomi yoro ka sinigo campaign. Aneno ka jopiny jopiny gi tinde riek jopiny jomosomo jokenya ke wangi oseyawre. Aneno ka to ni yomore Trevor kod Willis parliament yawo karang'o to bidhi yawe nang'o ma lei wuoda wasi. Okay. Koro wach moro ntiere kama timore okil. Obila tiyo gi teko mang'eny. Kawuono ne gigo nyaka jafwambo risasi e tiende jafwambo matiyo Nakuru manie hospital seche mawuoyeni. Ji madhi 4 sani nyaka beno osetho. Duol mochung' ne ratiro mar oganda bilo ni KNCHR wacho ni ji 50 osenegi nyaka ne wach ng'anyo ni chakre. To nwaneno ka jatend obila Koome to gwe tao. Ang'o miyo jatelo nyalo gwe tao to pod obila tiyo mana gi teko marach? Ang'o ma koro nyaka timre sani mondo mi obila ochak tiyo kaluwore gi katiba? Nikech kata jatendgi oseriembi to pod gin mana kaka ne gin cha. Mokwongo adwa wacho ni agone mos ne joma ohinyore gi familia mag joma owito ngimagi e ng'anyoni. To gin jok ma ohinyore kuom onge makosa ma gitimo. Ng'ato otemo dak kaka chik dwa nodagi. Owuok kata nodhi e ng'anyo. To chike moyie nodhi e ng'anyono. To polis to biro to goye bunde. Naneno kata nyathi moro matin mogo bunde kawuono. Nyathi skul. Ogo bunde tiende. Nyathi mane dhi mana skul. Jafwambo mane tiyo mana tije. Ogo bunde. Irawe maber geno ni gino ok dhi nye marach. To goye bunde. Kotimo mana tije. Gimo timo marach onge. Okelo mana wach mar gima timre. Koro gima nyaka waranga ka jo Kenya. En ni polis osekawo katiba miwacho no alucha boketo kande penge. Eno koti gi katiba no. Eno tiyo gi chik mar bunde. Ang'u dhi nade ni piny dhi mbele ka ng'ato osewe katiba oketo penge unti nyiso undi tigi katiba. Katiba no be kitemo tiyo godo tigo e bunde. Polis nyaka ng'e to ma wacho kako okil. Nek magi nego godo ji sani ni ok bidhi moko chuli. Tibro chule yo makamae. Nyaka chieng' gidhi e doho ba giduoko wachno. Kata Koome mano osegwe tao cha mare pok orumo. Okinde osechako choko evidence Kenya ka. Ng'ata man gi evidence mantie. Ichoko gi kumoro achiel. To wabro donjo negi Kenya ka. Wabro donjo negi ICC. Kendo wabro manyo pinje moko. Nitie pinje man gi miluongo ni universal jurisdiction. Ma gin giwacho ni tek ni ng'ato neko e yo moro ma onego dhano e yo moro mok ber. Kata ng'ano ok ja pinywa. Kata neko no kotimre pinywa. To wan
value ngima dhano, wanyalo winjo kesno. Mane kes mane ndalo moko jomoko donjo ne godo Kagame e piny mar Ufaransa. To mano en kes mabiro donjo ne godo ng'ama ne jatelo mar Chile, Pinochet, e piny mar England. Koro jok matimo gigini, kochakre gi Koome, gi ofisa mane commanders, Bungei, wadhi nyaka Kindiki, mosewuok, kech mage joma nigi greatest higher responsibility. Kata mana Ruto wuon, Ruto nosekadhi ga ICC. Kik opar ni gini kako medo dhini, oborumo ne maber. Ong'e ni gini sama gimedo nego jopinyni, to evidence madhiro gini mondo bed malo makoro odhi bet inyalo winje piny mopogore Kenya ka medore. Gini nyachope ICC kokotang'. To kata ok ochope ICC, odhi chope doho ma Kenya ka. To kata ok ochope doho ma Kenya ka, odhi chope doho moro e piny mar Uingereza, mar Europe, obed Spain, obed Belgium, obed France. Wasetimo scanning mag pinje man gi universal jurisdiction. To mano en kumibu mana winjo ni chieng' moro warrant of arrest osewuok. Ni wan wadwaro mondo umaknwa Ruto, umaknwa Koome, umaknwa Kindiki, ukele doho ka mondo dwok gine negi. To warrants ok bi gol nyaka chieng' gidhi e doho no. Pinochet ne nigi warrants. To warrants mag Pinochet ne gin 18 years old by the time mane mako Pinochet. Higni 18 nosekadho chakre chieng' mane chiwo warrants. Nomake botwe. Nogole mana jela ka koro romo no chiegni tho. Odhi otho thurgi. Koro mane mawacho ni sama in e ofis sirikal, we tiyo gi piny e yo marach. We nego jogi. Kech gigi samoro nyalo pani kawuono nego ji, otieno romoni, ni kiny be odiochieng' manyien. Kiny be chak inego ng'at machielo, otieno romoni. Chieng' gigi bro choponi. Gigi bro chopo kuma koro bro maki. Koome sani kata kiromo kode, oonge gi security mane godo nyocha ka. Mana wik achiel pok orumo. Sani en fair game. Odwa ringo kode court ka ni bine. Sama wuoyo kodini. Yobe mane en commanding officer ma Kisumo ndalo mane nego Baby Pendo. An kode court kawuono. Jadung' neno ge court ka e osaretaya kata ka police. Ka ywak. Osa court ni kikiyie mondo bede bao champli. Wan bo arakore kode. Ni yobe nyaki champli. Nyathiwa majai dweche 2 ni nego polise mane ne buoi nonege. To nokitimo gimoro amora. Manyiso ni ine ma in responsible. Koro kara jao matindo mane no timo gigini. Kata kok wang'e ni en police mane manogo bundecha. To lakini wang'e commander mar unit no. Commanders gi ema bro nyiso ni wan watero wedo. Nyaka ung'e ni samu oro police odhi e pap, tu nyiso gi ni gitim policing e yo maluoro ngima mar dhano. To gi yo ma chik bende wacho. Kok utimo mano, kok en kawuono to kiny waborakre kod wedo. Okay. Erokamano ahinya okil kuom wasechigi. Sakoro wang'o mano Willis Otieno kendo okil kendo en jalup jatend Safina Party. Nitie jomopenjo ni Safina upango nang'o ka lakini koro sa mar campaign. Sa to en campaign, wabo wuoyo ndalo campaign koro. Sani wawero mana piki ponki. Erokamano. Wae chenro moro mar dwol kanyo erokamano ahinya kuom jogo mooro nwa ote wabro nenore kendo sa adek ka Nyasaye oyie. Anto nyinga Trevor Ombija. Janding opanga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere sadi. Iroga. Mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1. Bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people, for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi